Kamano nyikwa Ramogi kuom keto Ramogi TV ka wadhi mbele gi weche manyien ni piny owacho geto chiwo nede mag suna maromo 869,283 ne oganda maromo milion 1.6 e kaunti ma Migori. Chenro no ma ochakore kawuono en mar jiwo lwenj kedo gi tuo mar malaria e kaunti no endo. Jafwambo marwa ma Migori Juma miwa ler mar wachni. Kaunti ma Migori en achiel kuom kauntis ma yudore e alwora mar nam Lolwe ma kwanja bende koro pod yudo tuo mar malaria pod nitie malo kod lipot mogol kod migawo mar thieth. Nyaka sani lipot yango ni tuo mar malaria pod landre 21% e kaunti ma Migori, ka bende okenge mopogore opogore pod imedo keti e kedo kod tuoni. To chenro gi gichalo kaka go yadh suna, wachako watimo gimiluongo ni malaria in pregnancy, mo protect mine man gi iye ka gibire clinic immediately 13 weeks ka gisefwenyo ni gin gi ich, to ka gidhi osiptande wa timiyo gi yath miluongo ni fansida. Fight is still going on, although slow, not as much as you would expect, but waneno ka wang'ni kaka koro kendo chiw net. We believe that kochopo higa mabiro to waboneno very good results. Behavior change, especially at the community level, kaka sewacho, if we had enough resources, en gima onego dhi nyime beyond the campaign period. Chiwo nede mag geng'o suna mabende piny owacho mar kaunti ma Migori ka otenore kod piny owacho mamalo kowego moko mago mag piny owacho ochako timo e kaunti ni ma Migori en achiel kuom yorego ma itiyo godo e kedo kod tuo mar malaria. Ne warejista ji madhi 1,672,000 to mane watarget households 771,000 e Migori County. To gimodhi ensure towards the end exercise moda timo niendi ni wan gi nets 869 gi 283. Apisa ma ochung' ne chenrogo ma kedo kod malaria e kaunti ma Migori France Ngere wacho ni tiyo kod net en achiel kuom yorego madongo ma bende nyaka sani koro konyo e geng'o landruok mar tuo mar malaria. Wapuonjo jopiny ni net okan ne welo mokwongo gin familia gi magidakgo, and net because imiyo ji teo community wa expect ni in any household, nikech wawuoye household kama ji ninde kendo chiemo, onego bed ni nyithindo ta even above 14 years maninde simba onego bed ni jonyuolo ensure ni gininde nets. Koro gimotemo puonjo jopiny ni misuse of nets, it is not allowed. Migori County one in the process of coming up with a law ma bro once it goes through to jokma misuse nets for the purposes they were not intended for, ibro kaune gi atua. Kata bed ni tuo mar malaria pod ni mali kaunti ma Migori, lipot yango ni tuo ni osedok piny ka wuok 27% e higa mar 2015 nyaka 21% e higa mar 2024. Migawo mar thieth e kaunti ma Migori bende jiwo oganda mondo ter nyithindo ma higni nitiere e kind dweche 6 kaachiel kod higni 2 e chanjo ma tuono ma malaria. Gimiluongo ni malaria vaccine. Malaria vaccine wachako 2019 in Nyatike and Awendo, but so far we scale up mwachopo 6 sub-counties. Here we are targeting about 49,000 children. Riwruoge moko mago mag piny owacho ma usbedo okang' manyime e kedo kod tuono ma malaria pacho kae okono piny owacho mag kaunti mondo koro ket budget malong'o mar kedo kod tuono ma malaria. Gaps ma pod waneno kaka sewacho en reduced resources from donor fatigue. Koro ne wanyala kwayo ni county be koro wane kaka wanyalo tiyo kod gi machiegni mondo gi allocate more resources in the fight against malaria. Tuo mar malaria achiel kuom tuoche madongo 10 e piny Kenya makoro kawo ngima oganda mathoth ka oganda med jiwo mondo koro ti kod net kod yore mamoko mar kedo kod tuoni. Juma, Ramogi TV, Migori.